Oimore nyikwara mogiro kamana inya kumkitira mogi TV kanano kanyasai eno choko chopo chenro maro imore saa 3 sani wantiere kagi Wilson Ochuka jaka buoch kabita kaka jaloko marwa koda kilon weche mosebedo katimore pacho kagi kuonde mamoko bende an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga janyakach deno Ombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien mawango. Kwa bahati mbaya katika ajali hii ya leo tumepoteza watu 10 wakiwemo wanawake 5 na wanaume 5. Jia paro to masira marapaya ma Eldoret kadhi Kitale gweng Masoi. Moko kuom sikunde mag sirikal ni kama tek kaluwore gi chal maricho mar klese karo doko ne sirikal to wacho ni giseketo ikruok ne somo mar grade mar 9. Obila omedo kwayo jopiny mondo ket kwe gweng Machemase kama nyotho mar ji 3 oneno e kendo tesendo obila bende nowang'. Amano do erinjo pachi 2-3-6-0 wachaka negi masira magapaya ni ji 10 ne otho e masira marapaya mojuko lori moro kod nyamburko matingo jowuoth e gwenge Masoi mayudore kaunti ma Uasin Gishu e apaya mawuok Eldoret kochomo Kitale. Ji 9 ne owito ngimagi kanyo kaachiel to ne otho ka itere e kar yudo thieth. Joneno wacho ni lori no ne obayo yo motumo nyamburko manitingo jowuoth goeko. Masira no yangi gi komanda mar obila Masoi miluongo ni Henry Zuma mabendo kwayo jo Kenya mondo tang' seche magine apaya kendo giluw chike duto mag ndara. To komachielo bende masira moro bende ne ntiere kendo timore apaya ma Wasi kadhi Kericho machiegni gi skund sekondar ma Pala. Masira no nyamburko matin ne otuomore gi apiko mane oting'o miyo moro. Jago ma ne oyudo hinyruok ne otere osiptal. Kumetokea ajali mbaya ya barabarani hapa mahali tuko ambapo matatu ya Great Rift ambayo ilikuwa inatoka Kitale kuelekea Nairobi imeweza kugongana uso kwa uso na lori ambayo iko hapo kando yetu na watu 9 walipoteza maisha hapo na mmoja ambaye alikuwa amekimbizwa amepoteza maisha pale Eldoret kabla ya kuingizwa hospitalini. Kwa jumla, kwa bahati mbaya katika ajali hii ya leo tumepoteza watu 10 wakiwemo wanawake 5 na wanaume 5. Ripoti ile niko nayo ni kwamba hii lori imeacha upande wake ikakuja upande wa mahali matatu ilikuwa inaendeshwa na kwa ghafla, na kwa hiyo bahati matatu ikagonga ubavu wa hii lori vile unaiona pale kando na watu wakapoteza maisha namna hiyo. Watimo musainya ne familia mawito jogi. Siasa mag kuongo tim mar teko jo Kenya ne ochacho e nyasi marik mar min speaker mar od bura mamalo Moses Wetangula e kaunti ma Bungoma. Jatend Kenya nomedo mako chung' motegno ni sirkande ok nyal teko jo Kenya e yo moro amora. Maendi nowacho bang' jotelo bare weche wi penjo mar ni to en ng'a mateko rewere pacho kaendi. Jafwambo mar Walter Nyambaga ni kod ler mar liet mar siasa mobedo e kinde jotelogo. E kinde iko mar mama Nanyama Wetangula ma en min speaker mar od bura mamalo Moses Masika Wetangula e gweng' ma Kabuchai e kaunti ma Bungoma. Nyasi manoyo jotelo bura moting'o nyaka jatend piny William Ruto ka ema sirikal oyudore tago maliet e lwet gavana ma Trans Nzoia George Natembeya mane ochuno sirikal mondo muony fulu gi okawie e wi tim mar teko kendo lal gi jo Kenya mitudo godo bila mapachoka. Kata kamano weche gi olodo i jatend kweth mathoth e od bura Kimani Chungwa mane ochungo mondo chungo weche Natembeya kendo lwar kodelo kanyo. Our children are getting lost, they're being abducted, wengine wanauawa. That's the position. We should not cover up the basic truth. Hata rais mwenyewe amesema kwamba utasimamisha hii maneno. Tunataka mambo ya abduction ifanye nini? Ikwisha tu. Governor Natembeya, if you know the people abducting people, you are an officer wa ngao. Peana habari kwa idara ya DCI wachunguze wale wanashika watu. Siasa mnazofanya za kugawa watu kwa misingi ya ukabila, mambo ya uchochezi,
hizo siasa zimekoma na hautafaulu nazo. Kalore kod liet mar siasa mane koro kwadhore lela wang' jatend piny William Ruto ne ochono mondo manyore kwe wechego. Kata kamano, kuok mag liet mag siasa ne otonore wang'e kendo koni jok matomo ji yenje mbui wengegi okolo kudho mokalo kendo gibiro tomo jodolo to kod jonyuol ayenje. Weche ma gavana ma Busia Paul Otuoma ondeko ne wiye kendo koni rowere masani okethore mbui kayo madonjo muoroni. Kuna watu wengine wako huko kwa mitandao hawataki sana tuseme haya mambo, kwa sababu wanataka kuendelea tu kusema hakuna kazi inaendelea Kenya, hakuna kitu, fitina tu, story, Kasongo, Sakayo, sijui. Hiyo Kasongo ni sawa, ni wimbo mzuri sana ambaye ilikuwa inaendelea, so hiyo Kasongo tuendelee naye. Ile ya Sakayo pia si mbaya, kwa sababu kusanya ushuru ya kupeleka Kenya mbele, hiyo ni sawa. Na kwanza Sakayo ndio aliona Mungu alimtembelea. Sasa wewe ujakuwa Sakayo, utatembelewa na Mungu namna gani? Jatend piny William Ruto koni sirikal osedo seyo moromo kendo ng'ata moyudore ketho ibiro kaw ne okang' mar chik bang' nonro makare winjore mibadhi to kod gik mamieno chilo kendo chiwo nying marach ne sirikal. And we have made it absolutely clear that any criminality must be investigated by citizens or criminals or undertaken by the police. It must be investigated and we must get to the bottom of any criminal activity in Kenya. Siasa mag imbo mar Kenya bende olochore kendo yudo thuolo nyasi ka kweth mag Tawe Movement kotelne kod George Natembeya onyiso dwaro mar riwruok kendo keto tenge pogruok kaka liel mar mama Namanya Wetangula. Weche manomiyo Speaker Moses Wetangula ogir ka kungo weche mane Natembeya owacho kendo koni ochiw luor ne familia mar Wetangula. Kabla mama afe, mimi niliongea na mzee hata nikamtubia fedha akaenda hospitali. I gave him money. Niko ile mambo ambayo tumekuwa tunapiga siasa. Siasa is not personal. It's not personal. Na mimi nimekuja hapa kwa sababu Speaker amempoteza mama. Na kifo inaweza kumpata mtu yeyote ile. Hatuwezi kuwa na mipaka kwa sababu ati ya siasa mtu anaomboleza alafu nakaa kando. Na yule ambaye anakuja kupiga kelele hapa, I think you have got better use for your mouth. It is actually sacrilegious and a monstrous ignominy for somebody to stand here and claim that he was sending our father money for treatment. That is high-level insolence. That is irretrievably arrogant, distasteful, and unacceptable. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatelo mawuok e gwenge mag masawa mar piny Kenya koro dwaro ni sirikal oler kuma itere jo Kenya ma osebed ka iteko. Jotelo go kano lose liel moro e kaunti ma Embu owacho ni sirikal nigi teko mar ng'eyo kuma itere rowerego kendo kowinjo giwach ni gikia kuma gintiere. Jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua bende owacho ni sirikal ohero miriambo kendo kowinjo wach ni gikia joma teko jo Kenya. Say the great things that a young soul like Eric, what he has done, and then on the next day we are taking them and we don't know, and they are being taken all over and we don't know where they are, who is taking them. We cannot say we don't know. We are government. Has the stories become so heavy, that we cannot be able to know where these children are, whether they are dead or alive? I think these are questions we should not be afraid of asking. Ile shida iko Kenya ni mambo ya uongo. Na ndio mimi nilipata matatizo pale kwa serikali kwa sababu mimi mtu ya ukweli. Na wale ni watu ya uongo. It cannot be. Kijana ametekwa nyara. Governor alichaguliwa na watu amenyamaza. MP wamenyamaza. Wamewachia tu huyu mjumbe moja, huyu mkoji peke yake ndio anaongea.
Jotelekonde mapacho ka endi medo wuok oko ka sayo sirikal ewi tim mar ndheyo kendo lal gi rowere. Anyuola mar Bernard Kavuli ma bende nyocha ondhi pod medo ywago ratiro ka pod gimanyo wuodgi no nyaka sani. Jafumbo marwa Cleophas Oluoch nigi ler mar wachni. Okinyi kokinyi, piny mamedoru, ndalo medore kendo anyuola medo mana tero lemb geno. Geno mar yudo nyathi gi kangima e kind Jo-Kenya mamoko maoteki. Ni mara ya tatu kwangu kukuja hapa. Mara ya kwanza tulikuwa wakati tunaandikisha hobi, tukaripoti ndugu yangu amechukuliwa pale. Nilirudi mara nyingine, sikuwa nimeandika statement na hao. Nikarudi kuandika statement. Na nimerudi tena leo mara ya tatu kujua progress venye wakati tuliripoti hiyo case mwenye alichukua case yetu, tujue imefika wapi kuhusu ndugu yetu, mahali wamefikisha kuchunguza. Walituambia twende tungoje watachunguza. Kawuono anyuola mar Bernard Kavuli mane ondhi dwe mokalo medo mana ywago pek magikalo e lwet obila kagitemo yudo ratiro margi kata yudo wuodgi mane koka otieko penj mare mogik e mbalariany. Gisechopo e tesend obila ne Dinuoya. Na akaniambia kuna data walituma headquarter na wanangojea ripoti kutoka huko headquarter wajue watrace hiyo simu yake nani walikuwa wamempigia kabla hiyo kitu ya happen, wajue nani alikuwa amempigia ndio waweze kufuatilia kutoka hapo. Ikinde mageno medo duono, geno manyien gigolo kanye. Anyuola Bernard Kavuli lero kaka giseyudo yie margi mar biro yudo wuodgi. Ameniambia tu tukue wavumilivu na tuvumilie, tutapata watoto. Negigolo duondgi e tesend obila Mangong e kaunti ma Kajiado kadwaro margi maduong' en ni okongi ni jok mage manoteko nyathigi e kinde ma ji teko chung tenge gi teko makamano. Hakuna ripoti yetu tunapata, yani hakuna mtu tunangoja sasa. Hakuna mtu tunaweza enda kwake sasa atusaidie, atuambie mahali yako. Sisi tunanyamaza tu tunangoja kile venye watatuambia because kila mahali wanasema si. Sasa tumeachia Mungu tukiendelea tu kuomba. E kaunti ma Bomet, anyuola moro ywago lal mar jogi ariyo magiwacho ni oseteki kendo lalgo. Makoro giwacho ni simbegi itiyogo e mbui mar oganda. Tunaomba serikali ni hivi. Mbona hao watu wako online Facebook, wako online WhatsApp, hata TikTok. Mwenye anatumia simu ya Hilarious Muge ama Elvis atuambie mahali aliweka hao watu. Tumeenda kila mahali, tumeenda City Mortuary, Bangani, everywhere in Nairobi Mortuary tukitafuta hao watu. Hiyo ni ndugu wangu Muge. Tunaomba serikali mahali wako. Tunaomba. Tumeenda kila mahali. Police station, tulienda DCI Bomet, DCI Jevunya, no information about one man now. Ekindego, anyuola mar jakedne ratich oganda Ibrahim Hilal Mwiti mane ogo report mare ni olal dwe mar 11 higa mokalo. Oyudi ringre mare kar kano ringre mar jomotho hospital mar Thika level 5. Anyuola gite dwaro ratiro maggi. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Bad migao mar obila okuongo monj manyotimore gweng' ma Chemase manie tong' mar kaunti ma Nandi kod Kisumu. Kama ji adek negi kata sendo obila bende ne jopiny omonjo mowang'o. Kaka jafumbo marwa Hilda Obuya leronwa jodak mane ni kod ich wang' ni omonjo tesendo obila ma Chemase kendo ketho mwandu e kinde dwaro mar kawo chik e lwetgi ka gidwaro ni ginega chije moko ma itudo gi nek mar jago moro makaono. En ywaruok manyo ochakore bang' nek mar jago moro manyo okwanyi ringre, nek ma iwacho ni otudore gi maundu mathoro muoch kono, kendo jogweng' owacho ni otudore gi ohand kuong' ma ok opuodhi. Ywaruok mane ochakore ka kweth mar jopiny no ochopo e tesend obila ma Chemase mane Tinderet kane gidwaro monjo achich ma itudo gi nek mar jago ma jahigni 38 ma bende fuondi mag dende no ochod oko. E kinde ywaruok go obila jopiny no ochwe mowang'o nyamburko mar obila ka gisundo ni nyaka migi thuolo mar kawo chik e lwetgi kendo monjo achijno ma e thuolono noriko geng'ne gi obila kendo ni timone nonro bang' yie ketho mar nego jagono. Komanda mar obila ma Tinderet Johnson Mwariga oyango ni jopinyo he obila gi teko kaluwore ni thoth margi kendo nyogi muomo magi wuodho oko achijno magi chwe gi nego kanyo. Jambo ambayo inatupea shida sana katika area hii ni pombe ya haramu. Pombe ya haramu ndio inatupea shida katika area hii.
nataka kuwashukuru the chiefs and the provincial administration for doing a very good job. Nowadays we don't have these illegal brews in our area to the extent that our people are going to our neighbor Kisumu County and especially the area called Kabonyo kwenda kukunywa hiyo pombe ya chang'aa. Watu wamezirika, hata wamama amepiga mayoyo, na kama angekuwa si serikali tena maneno yangekuwa mbaya. So tunaomba serikali tafadhali uone jinsi ya pombe. Jinsi kwetu bande wa Rift Valley hakuna pombe. Pombe iko chini. Na hii serikali chini na hii serikali ya Rift Valley ni moja. Bang'e nyo gidhi nyaka e tesendo bila makibigori kendo nego achich moro mane rik ni e sel. Mwarigi wacho ni jogo duto ma itudo gi nek mane otimorego kod jopiny ma okawo chik e lwetgi idhi kawnegi okang' mar chik. E ywak margi jopiny to ne oseo obila ni oseketo nyawo e kinde ma arita medo rochore e gwenge ma Chemasi. E ote mare jachiw wach e lo obila Dr. Resilo Nyango okwedo monj manyo otimore ka okwero jopiny ni owek kawo chik e lwetegi. Dr. Resila onyiso jopiny ni omi obila thuolo matiyo tijegi maonge obadho kendo gikaw mana ting' mar chiwo lipot ne obila. Hildo Buya, Ramogi TV. Oganda jo Kenya nobedo gi kinde matek kaluwore gi ng'ikruok e yor lony manyasani mar e-Citizen mitime chudo ne chenro duto mag sirikal. Kaka jafwambo maro Efi Nyakidi lero, chal mar kamano nokelo chandruok ne moko kuom bad migepe mag sirikal kaka duol mochung' ne solo usuru pachoka men KRA, KWS e kind mamoko bende. Kata kamano, jata tije mar e-Citizen to chiwo ler ni gikone chenrogo nosedok e wang'e. Okinyi makawuono yor lony mar mbui mar e-Citizen mabende sirikand Kenya Kwanza nochako ayanga higni 2 mokalo kaka yorno mar keto kanyachiel kendo elai chudo mar chenro duto mag sirikal ne nigi ng'ikruok. Chal makama kata kamano nokelo chandruok ahinya to ne jogo mane timo limbe e kuonde rito le mag bunge mar ni ne ok ginyal timo chudo margi kaka owinjore. Ma e kaka nochalo e kar timo limbe ma Nairobi National Park. Nyamburko mag ting'o jogo manochopo timo limbe nokwamo kendo ne gichung' ka girito. Ranyisi mar pek mar ng'ikruok mar yor lonyno manyasani. Kaka yorno mar fwenyo adieri mar wachno, Ramogi TV notemo chenro mar duol mochung' ne le kod bunge pachoka KWS. Tok chiwo ote duto kaka owinjore e kinde ma ng'ato dwa timo limbe mare, chudo ne chenro makamano ne ok nyalre kendo ote ne en mana rito temo e seche mabiro. Kaluwore gi chal makama, duol mochung' ne solo usuru pachoka KRA nochiwo andika margi ne oganda jo Kenya mar jiwo gi tiyo gi yore mamoko kaka bengi e timo chudo margi. Ei ote margi ne ute fwambo kokadhe jatatije mar e-Citizen Isaac Ochieng, piny owacho ochiwo ler ka giwacho ni chal makamano nokel kod rochruok e weche mag mbui manomedo kelo ng'ikruok e kaka chenro mar e-Citizen tiyo pile. Kata kamano, ma ok en tielo mokwongo ma chenro ni osebede kod ng'ikruok. Motelo ne ma, dwe mar achiel higa mokalo, okumba mar thieth machon mar NHIF nobedo kod ng'ikruok e yore chudo, gino mabende nokelo chandruok ahinya ne jogo mane tiyo kod okumbano. Ma timore mana dwe achiel tok jatend piny William Ruto chiwo chik ne bad migepe 34 mag sirikal mapok oketo chenro gi mag chudo e e-Citizen moting'o mano makeyo teko stima pachoka Kenya Power kod mano marango tije obila IPOA mondo tim kamano mapiyo. Chik mabende nochung' kod doho tok riwruok moro cholo ywak e nyim doho ni nokokawo pach jopiny motelo ne Ruto chiwo chik makamano. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Ka odong' dala achiel kende tiyawo sikunde, pod nitiere sikunde piny owacho mapok ogerie kata mana klas 1 mar grade mar 9. E kaunti ma Nyamira, skund primary ma Masosa ni mani kod jopuonjre 120 ma owinjo donje klas 9. Pod okia kaka jopuonjre go dhi somo kaluwore gi onge mar klas. Ma endi kata odoko ni tend migawo mar somo to nowacho ni gisegero klese kendo ikruok ni kare ne somo. Jafwambo marwa Judith Omondi miwa ler. Ndalo sudo kendo koro seche ikwano to skunde iyawo. Ma skund primar ma Masosa mantie West Mugirango e kaunti ma Nyamira. Ma e chal mar skund ni gi seche to jopuonjre donjo ka. Klese manyien mag grade mar 9 ma sirikal osebedo ka lando ni igero. We have already done 13,200 have already said.
CDF has done 3,000 classrooms, 3,100, and within the next 4 or 5 days, we should have completed all that which we needed to do as Ministry of Education. Ka klese gi winjo mana kamuch polo. Jopuonjre 120 ma winjo donjie grade mar 9 e skundni pok oyudo ler kaka dhi bedo wuok tich mar tarik 6. Tuko na wanafunzi zaidi ya 120 wenye wanafaa kujoin grade 9. Lakini kwa sasa tuko na challenges ya madarasa, hatuna madarasa za kutosha. Lakini mpaka saizi hatujapewa kitu chochote. Bado hatujapewa kitu chochote. Sasa tunashangaa watoto wakikuja kufungua shule wiki ijayo. Sijui tutafanya namna gani. Kama board tunashangaa tutapeleka hao watoto wapi, na ni watoto wengi. We need at least 3 classrooms ndio hao watoto wanaweza kutoshea. Kopogore gi tenda mar gero klese gi ma onindo nikech onge mar omenda kuwuok e migao mar somo, kata jopuonj bende pod en chandruok ma skundni kalie. Shule zingine tayari zishajengewa madarasa, lakini shule yetu ya Umo Biro bado hatujaona kama serikali kituchengea vile mnavyoliona. Ndio tumepanga ili hao wanafunzi waje kuingia ndani. Skul machielo e Gesieri tenda mane olan tarik 32 erangach mar skundni pod neno makare ni gedogo pok ochakore. E counties mamoko kaka Nairobi, skunde ikore motelo ne rwako jopuonjre mag grade mar 9. Ka wich bar to en kaka jopuonjre gi dhi ero lai magikawo e senior sekondar ma ichich go ni nyalo rochore poni ok oket mahino chon. Kata ka bedni higa manyien ni wan gi grade 9, inyalo yudo ni skunde mang'eny e Kenya kae jopuonje mang'eny ok ong'eyo tiend CBC malong'o. Koro mani kelo rem ni nyithiwa e klas. Nyathi sudo to sudo gi rem mang'eny. Mami chopo koro sama ibro dwar ni nyithindo gi mondo teri e system. To nyathi ok oyudo gini kanjakla. Skunde nitie ma osechako limo kuonde tiego somo mag CBC, ahinya to tije lwedo kod science kaka Gravity Center. En achiel kuom kuondego machiwo tiegruok magi gin chenro ma igeno ni dhi kelo lokruok maduong' e konyo jopuonjre mag grade mar 9 motelo ne yiero lai magiluwo. It's very, very critical that the learners should be exposed to different careers. At the end of the day, the pathways is about careers. So the learners in grade 9 should be exposed to the various careers that are there. We believe this year 9 is a year of a journey, an intentional journey, where the 3 will work helping the learner to identify their interest and ability. And we have a center where the parents can come and interact with the area of the pathways and all the learning, CBC learning process. The teachers can also come and interact and the learners can interact. E grade ni mar 9, ema jopuonjre dhi yiere lai magikawo e senior sekondar. Judith Omondi, Ramogi TV. Aneno ute kapok wadhi e yweyo wang'e ane achiel 2 3 moro kaendi. Engineer kendo architect Fred Shiraku Akelo nyakwar nyapi wuod keyo nyang'wen manosuri kabondo. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV ka tich ler baba engineer. Erokamano. Omosh Digaro Land Cruiser, Omosh tilal kanyo bwana, happy new year Omosh. Omosh Digaro Land Cruiser wacho Ramogi TV chopo no makare gwenge makamato ka wan gi ogweno agak. Kwayo mara ni kik ji thor moko mach e kinde machieng' kakni. Adwaro ayo maber ne jolendo duto mag Royal Media kod joera duto happy new year. Erokamano ahinya Omosh Digaro. Aneno ka nitiere ng'ama wacho ni security rach kabisa Oyugi Sma Moses Bolo wuod Apondo. Erokamano ahinya. Neno machielo ka bende wacho ni drepe onego oluw chike mag apaya mondo wa reduce wito ngima. To wach mar teko ji sirikal no onego we pimo wiwa. Erokamano. Mr. Mbija goyo mos ne oganda mowito jowete gi e apaya. Maendi Dan Tindi wuod Kanyikela. Erokamano ahinya. Ramogi TV madadi wuod Samson ka wuok gi Mbar Kalare. Awinji makare gi min oda Jacinta Uma. Ago mos ne joma owito anyuola gi kendo mugiyudo masira e apaya. Erokamano ahinya. Miduru mana oro ote 2 3 6 00 mane kama inyalo yudo waduogo bang' dakika matin. Look
Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Ninko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Niwacho gani ni hera kamara chiel gadier luoga yo matek ahinya. To mama no kang'eyo ni biro bedo matek kamae. School just got better with Citizen Duka and Quickmart. Get 2 kg sugar for just 279 shillings, 500-gram Blue Band at only 180 shillings. Grab Always sanitary pads for just 75 shillings, 10-pack tissue for only 399 shillings, 400 ml body lotion at 220 shillings, and keep your laundry fresh with 1 kg laundry detergent at just 280 shillings. Now here's the best part. Create your own back-to-school hamper. Dial star 487 star 5 hash. Choose your items, pay and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discounts this back-to-school season. Citizen Duka, the home of discounts. Nyakwara Mogejwang osebedo higa marabora mano mar higa 2024 wasebedo kod mor, wasebedo gi kuyo, to gigi duto en thuolo mar goero kamano ka warwako higa manyien mar 2025. Nyasaye mondo obed kodwa kendo telnwa, to akwayi mondo mi bed koda bende e higa manyien ka Nyasaye otelnwa e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo kowuok kuoma gi jogo duto matayo chenro mano mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Akwayo ni hawi makare mar higa manyien. Happy New Year. Orwako kendo ni moko kuom anyuola e kaunti ma Migori ochako chenro mar kawo ting' mar sombo nyithindgi giwegi ma ok giketo geno kuom sir ma ichiwo kod piny owacho e yor basari. Anyuola go ma oting'o mar kamiluongo ni kamifuongo ma yudore e gwenge ma Nyatike choko omenda kendo gichiwo ne nyithindgi masomo e yor basari. Jafwambo marwa George Juma miyo ler mar wachni. Kuom higni mathoth jonyuol mantie kod pek mar chulo omenda mar somo ne nyithindgi osebedo mana ka oketo geno margi kuom basari ma ichiwo kod piny owacho ka okalo kuom josiasa. Moko kuom jonyuol osebedo kod hawi maber mar yudo omenda ni mar basari, ka moko bende ok oseyudo omenda ni, ma bende ywak osebedo ni josiasa mathoth koro chiwo e yor ng'eruok. Nikech kwan jopuonje madwaro kony e yor omenda mar somo osemedore, to basari ma ichiwo kod piny owacho bende tin. Moko kuom oganda ka okalo kuom rogo ma gintierego mag anyuola osebiro kod chenro mar choko omenda kendo chiwo ne nyithindgi e yor basari mondo koro kik giket mana geno margi kuom omenda ma ichiwo kaka basari kod piny owacho. Amor godiochieng' ma kawuono gi anyuola ma Kamifuongo kuom gima gitimo, nikech gimiya yudo chek ma samoro kanyal nyalo nikech achiliel, to gimiya chek ma nyathina dhi e sikul. Koro amor kendo amedo puoyogi kabisa, medo konogi ni gimed timo mijing'o ne nyithindo modong' nyaka mane university nyaka mane e colleges mamoko. Anyuola mar Kamifuongo mawuok e gwego mag Nyatike gin moko mago mosewuok oko mar jolosom nyithindgi giwegi mogiketo geno margi kuom piny owacho. Plan ma wan go en ni wadwa ni nyithindo mwamiyo konygi odhi nyime gi somo nyaka gitieki. Kendo ka gisetieko gin be ang'e ni gibiro konyo nyithindo ma modong' chien.
Anyuola ni e bwo tend jakom margi Fred Abich ochiwo omenda mar basari maromo gana 705 ne nyithindgi maromo 141 mantie kuonde somo ma opogore opogore. Abich wacho ni ne gikawo okang' mar jolo som nyithindgi giwegi bang' yango ni kwan mathoth mag nyithindgi weyo sikul gi e kore nikech onge mar omenda mar somo. Wayudo chek mwapogo ne nyithindo maromo Sh705. Magi gin nyithindo 141. Nyathi ka nyathi oyudo basari chek mar Sh5,000. Moko kuom jonyuolgo ma nyithindo yudo omenda ni mar somo wane yande chunogi mondo koro gius jamni kata lopegi eka gipuonj nyithindgi kane pok gichako chenro ni mar jolo som nyithindgi higa achiel mokalo. Mor ahinya gi welfare, social welfare mara ni e program manyiso gichako mar chudo ne nyithindo chakre higa mokalo. Jonyuol mane osebedo ka uso dhok kata mane uso lopegi sani koro nyalo nwang'o support kwa anyuola ni. Seche moko Uganda ka ukorogo mag anyuola osewuok oko mar jolo som nyithindgi giwegi ka gichiwo basari. Jonyuol dwaro mondo koro piny owacho koro kaw okang' ne sikunde ma osebedo ka koro medo omenda mar somo e tok chik. Wakwayo ni sirkal kokalo kuom Ministry mar Education motelne gi Mheshimiwa Ogamba ni giyie mondo ging'e ni piny kama wadake ni nitie jonyuol machandore gadieri ma ok nyalo yudo kata Sh5,000 ma nyathi dhi gede skul mwachiwo kaka wuono ni. Moko jokanye sekta no mar somo ma oting'o jonyuol bende ywak ni nengo mar somo ni malo to ngima bende koridore kendo ber ka piny owacho koro biro kod okenge mopogore opogore ma dwoko piny nengo mar somo. Chudo mar school fees osebedo pek ne gin kaluwore ni pesa ma samo janyuol ong'eyo no chulo school fee ka nyathi dhi skul no komede koro gino osebedo ka hinyo jonyuol kabisa. Wan gi weche masiro somo kaka mag CDF, wan gi governor scholarship, wan gi women rep, wan nyaka gi the presidential fee masiro somb nyithindwa. Akwayo ni wayud strategy maber mondo mi wan kaka jotelo wahakikisha ni pesa monego bed ni dhi agulu mar somo gikony nyithindo man piny to be kanyalore bende nitie yo mwanyalo keto godo pesa gi agulu wachiel mondo wasir somo mondo bed nono. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kata obedo ni kinde mag nyasi mag Christmas kod loro higa orumo kamano to midhiero mag dok dala kod kuonde tich pod oketo oganda mathoth kama tek. E kaunti ma Kisumo jowuoth miche gi miche nodiwo e tesend Jamburko ka nengo wuoth bende omedore. Millicent Adhiambo miwa ler mar wachno. E odiochieng' mar adek e dwe mokwongo mar higa manyien, yore wuoth ne oganda mawuok limbe pacho kadok kuondegi mag tije obedo pith maduong' maidho tek. E tesend nyamburko maduong' ma Kisumo, e apise kambi Narok Line, nyadendi Zipora Miundo manowuok Bungoma kadhi Bomet kogwen ma kawuono noduogo yudore e midhiero kuom seche mathoth kanochopo Kisumo. Nilitoka saa 12 asubuhi, nimefika Kisumu saa 3, lakini flow ya magari iko chini, abiria tuko wengi. Wameongeza prices. Juu last nikitoka nilienda na 800 from Kisumu mpaka Bomet, sasa wananiambia ni 1100. Naomba tu watupunguzie juu hata wazazi sasa wana pesa. Jowuoth yogo nok mar nyamburko gino mano chuno gi mondo gikaw kinde mathoth e kuonde yengo nyamburko ma ok odeo kata obedo ni jawuoth dhi mabor kaka Nairobi ka Bwana. King'iyo saa achiel nyaka sani no ka koro sani saa 5 from wawuok nyaka wadhi wachop Nairobi buru bedo late, lakini fare ni malo. Chon ne wachulo 1300 lakini koro sani to wachulo 2000. Management ok ber nikech fare ing'ado gi ng'ata ng'ata. Biro ka ng'ato ng'ado 2,000, ng'ata 2,300, ng'ata 1,800. Kambi onego bed ni keto office. Ne jowuoth madhi Eldoret e kind kuonde mamoko kaka Molen Awino, liet mar chieng' mane chamogi ka girito nyamburko ne medo mana ololote chunygi. Walito gari kaki neno tuko stranded hapa hivi. Aserito haki, it's very hard. Gichiegni be inena kaka chieng' beterowa, chieng' ositerowa. Gari achiel mori to mondo bi mondo watim nade kata ka nyalo struggle ji odonje gari achiel ni wachopa wate kumochopo nikech shughuli ng'eny. Weg nyamburko korka korgi bende ne oyango midhiero makamago magitudo gi nyamburko masani chuno ni nyaka ring nyakonchiel gi jowuoth.
Kalure gi wach wuoth wasebedo gi tabu bang' skuku mar Christmas ni nikech geche mwageno ga mating'o gi pong' gi oko madhi ai reserve kucho. Koro chuno ni nyaka geche moko waluong mating'o ga ji chuny na boma ma Nairobi ema kawogi. Koro gima timore kan en ni sama waonge gare to chuno nyaka grit. Koro Eldoret ka onge joma biro ka joma tin wuok Eldoret kocha. Koro gari ok nyal biro nikech ok en gari masongo kating'o ji e koryo. Me mokelo shida mwan godo kaka ni. Gari nyalo donjo to ting'o ji donjo to dhi but pod flow mar abiria ni malo. Koro nego bed ni wamedo geche moko nego bed ni geche bedo matin. Laruok ma oganda larorego mondo giyud thuolo e nyamburko nyiso riyo ma jowuoth ni godo e sama weg nyamburko to osingo mar temo kar nyalogi e neno ni jowuoth ochopo wuodhegi kendo neno ni gimiyo gi fuong'ruok e wi nengo wuoth. Wang'eyo ni kochakore kiny tarik 4 gi tarik 5 chieng' Jumapil wabiro bedo gi kwan mala ahinya mar jowuoth madok kendo chal mar medruok mar bei nyalo bet. Kwayo wa en kuom weg geche makelo gari mondo wami jowuoth kadok Nairobi kik ging'awnwa nengo miyo mahinyo jothurwa ahinya. Ne jowuoth ma chunygi nyosore sasa ama nyamburko mar jowuoth ochopo to geno matin duogonegi. Kata kamano kaka midhiero ni medo kidore e kaka jowuoth bende medo rito gi lemb geno ni gibiro yudo nyamburko kendo gichop wuodhegi e yo makare. Penjo maduong' koro en ni bende chenro mag wuoth dhi dok e wang'e koso ma en mana chakruok mar midhiero maduong' mabiro e yore wuoth tok sikuku kaka odiochieng' medo sudo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Moko kuom jood bura kadho wadh nam chumbi kawuono nochopo e log tich mar apisas marito lee mag bunge miluongo ni KWS Mombasa ka gichwalo ng'ur e wi nek mar jago moro manyocho chiel gi magina gi apisa mar KWS Tana River tarik 29 dwe mokalo. Gidwaro ni okaw okang' manowinjore ni apisano magikoni nyaka sani pok oyangore kata gimomiyo ne onego jagono mane ni e dalane gi familia mare. Kata kamano KWS koni gidhi nyime kod timo nonro e wi nek ma kamano bang' mayo apisano bunde mane otiyo godo kendo chunge tich bende. Tukumbuke kwamba aliyeuawa hakuwa katika mbuga ya wanyama, alikuwa kwake, na ndio hivyo ikawa imetuhuzunisha sana mpaka tukaweza kufika hapa kwa mambo mawili. Kwanza, DCI sijui kwa nini na vitengo vya usalama polisi wamechukua karibu wiki moja na aliyemuua mzee Jaso anajulikana, statement zimeandikwa na mpaka sasa hajashikwa na kupelekwa kotini. Pili, Director General naye kwa nini aachilia askari wake kuua watu? Lazima haki itendeke na haki ipatikane. Lakini sisi tunasema Director General wa KWS Erastus Kanga take full responsibility a resign kwa majukumu yake, kwa sababu hasikizi rais, hafuati sheria, kazi yake ni kwa kiburi na ujeuri. According to eyewitness reports, Mzee Isaac was killed at his home in the presence of his family. Members are not in the Tsavo National Park as purported by KWS personnel. The killing was unjustified and is an outright murder of an innocent civilian by the people who were supposed to protect the citizens. Kama KWS, under the leadership of Professor Erastus Kanga, who is our leader, and the management of KWS, we are sure this matter is going to be resolved as fast as possible. E tielo mar ariyo mar sigana mar chal tend duond bura mar ODM e kinde mar Raila Odinga ochomo manyo kom mar AUC, jafwambo marwa Walter Nyambaga miyo chung' mar jotelo e kawo okang' mar kum ne jok mane obalo kod dwach ODM. To bende ODM biro riwore kod duond bura mar UDA mar William Ruto koso oyo? Duond bura mar ODM osudore kama teke siro jatend piny William Ruto mar UDA ka moko kuom jotelo mage ne onyumore sirikal e kaunias monyumore Dhorech kendo ma weyo ODM kama nade. ODM kaka national party ma ji sole
to be ichule gi pesa mar taxpayers bende. It is a national movement. Jotelo moko wek bedo maparo ni gino koro margi nikech en piny kamoro nikech kom moro manyomiye. Ji te ibro yier kaluwore gi kaka japiny dwaro. E wi penjo machielo ka bende duond bura mar ODM biro riwore kod duond bura mar UDA e yiero mabiro, jotelogo ni kod paro mane. Mondo wadi 2027 nyaka wabi wariwre gi joma moko ma wabiro luongo ni like minded. To one day in politics chalo 1000 days. Ok inyal wacho ni gimotimore sani ema kiny timre kiny. Omiyo mbaka mag coalition wabiro goyo ka wamedo dhi mbele. Sani wane loose cooperation moro gi the ruling coalition. Ok los coalition 3 years to election. No, be ok los coalition 2 years to election. Coalition iloso ka yiero gik. Samoro ilose ka pok ji odhi e yiero, samoro bi ilose ka ji odonje yiero. Lengo mar yiero en donjo e sirikal. Kineno ka nitie chama moro monyalo timo kala, siti bwana, wan wadwani ukonywa donjo e sirikal, lakini kama mari makama mara, okamano. Omiyo sani pod bor. Ng'ama nyalo wacho ni manyalo bedo gi odi yiero. Pod konge gimo wacho. Ing'e ni president no bedo wadwaro gimoro kuome kanyo. Gik mitimo manyalo konyo jopiny. Koro mnanyiso jopiny rwakuru wendo, kirwako wendo. Kaka wan wahero rwako welo, msa wendo. Ok wawach ka wahero rwako welo, mwahero. Wan wahero rwako welo. Ok ni bendo ni ahere, to adielo ma joluo wan wahero rwako welo. Iwinjo? Omiyo ka wendo maka mondo biro, to kik koro chudo dhogni nyanya. Wuon ng'ani bi madhi pi kata ok iwinjo. Omiyo mana gima nwatimo ni Ruto, ok nwadwani wakuod wiye. If Ruto comes and joins ODM, whether as a member or Secretary General for Disability or a youth leader, whatever position he'll come to join ODM in, that will be the end of ODM. You've seen all the parties that Ruto has joined. He joined KANU ended. He joined TNA is no more. He joined Jubilee is struggling to even breathe. He joined the UDA, formed the UDA. Now himself, he cannot even come close to a UDA party headquarter. To thuolo mar joma tinde chamano, kanyakla kod nyayo mbi mare ni kama nade, to bende ibiro dond oko joma chinglo mantiere chama. Kibiro ni in Secretary General ni wuodo waya, na miyo kanya ni second jopiny mayiero gi wuodo. Ni otiko midonjo gi ODM, ok otiko matiko ni wuodo waya, mai mari, onge. Iwinjo wachno. Gino onge chi Kenya ODM ka. Omiyo kata ko winjo no timre, to nyaka obed gi discipline motegno gima kama ok onego timre. Joma machinglo e party nyaka wado. Kech kata ka in youth wing mar party ma konyo yoro mabeyo. Kochopo kamoro ma kodi kele maundu, to mano konya dhi e kodi. Any leader who does not get feedback from his peers or his predecessors is an ignorant leader. So I think it is normal. Adundo mar chama en joma tindo. Wadwaro ni mondo jochama e youth league obed motegno. Ing'eyo gimoro nitie matimore kae. Youth en transient. Ok inyal bedo youth nyaka chieng'. Youth en kawuono ka in higni 30 in e youth. Ka ichopo higni 36 koro iwuok e youth. Mane momiyo nyocha nyiso youth nikech youth ma osike youth kanyo. Gin higni 40 to nikech ng'ato dende tin ni en pod en mana youth. Higni 45 pod en mana youth. Mano ok wadwar. Wadwaro niya, ka tam ni mar youth orumo, ni chopo 35 years, dhi e mainstream. Di tin e chama, lakini e position mar mainstream. We joma tindo, nitie joma koro Gen Z gi. Ang gidonje chama nang. Bende ODM dhi ng'wono ne jokanyo mane okum ne siro William Ruto. To marango, ODM osembe kotole keto sirikal tesre. Jok moyier atemo mana nyiso gi niya, chama pod dwaro mana dhi mbele. Kidwa ni mondo imed gere, ok inyal yiero jok midwa ni riembi. Nyaka imed mana ywako ji. Kiyudo jo UDA moko, kiyudo jo Ford Kenya moko, kiyudo ng'ama onge chama, omed rwako ji kar riembo ji kidwa ni mondo tegno. To kichako riembo ji, anyalo riembo ng'ato achiel, to ng'ato achiel no be nyalo semo jok moko ariyo, kamano to miyo yom. To kodwa ni mondo obed mayom, odwa ni mondo teko medre. Jowa ma jo ODM ni e sirikal kendo gimako migawo mopogore opogore. Ok dang' wakwedgi
e iye kuma gintieno nikech chama nobedo piny make a decision ni mondo gidhi. Imbe nyaduga lo buch ODM to ayegera wila modenga ne meza enore mondo konyo Kenya ka amu yaduga EDM to apenti dugo nadi così dugo gi mangundi momedo kiwacha dier asene ne duto koro we ura beda ka we kwangi to ngani wacha dier ate dia nyime to ote maken ne jotelo mag ODM mondo med tego kendo bedo kod jokanyo mongirore en mane. First of all, you do not expect a party to come knocking to your doors. Young people must meet ODM in the streets. ODM must recognize you in the streets. And ODM is not ODM without the people. So young people, don't ask what the party can do to you. Ask what you can do for the party. And teach maduong. Mondi bed governor ka get governor and full-time job. Kendo an aketo pacha te tija mar bedo governor ma Homa Bay. Nikech jo Homa Bay no yiera against all odds. Matiene ni erokamano manyalo gonegi en mondo atinegi gi pacha achiel tu ema kete tijno. To ochako meda responsibility. Kaka ng'ama be nosebedo jasiasa at the national level. Koro responsibility ni nyaka kawa. Koro en korka kora ema koro nyaka aneni ere kaka pogo tich mar Homa Bay. Mabe okadwar ni mondo ng'ikre kata dichiel to gi tich mar national party be nigi secretariat motegno. Tiende ni ok idhi timo gik matindo e party. Secretariat ka ema loso to ining'isi mana ni koro wadhi kama. Koro there is a lot of support both in the party to gi Homa Bay kae manyalo miyo tijno timre. Ka in jatend chama motegno to mago be yalo kan bwana gimi wacho ni to en adier. Mane me wan gi buche makamane e chama mar ODM makata di yiero to miyo ji thuolo mondo kel ywak gi ema miyo wan gi ogine headquarters maduong' e Orange House matie jogo matichgi en tij office ka in gimoro midwa notim titero negi wach to gikele committee to waneno kaka watimo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ndi joyo moro matin taneno ote maru architect Evans Asiyo wacho ni Trevor Ramogi winjore maler ahinya mos makende ne joma wito ngimagi e masira mar apaya wakwa derepe mondo rit chike mag apaya. Erokamano ahinya architect Evans Asiyo kantiere Nairobi kaendi aneno kantiere machielo kendo kaendi iluongo ni Collins Obuon en president. Wacho ni en president mar chokora iriyo nade baba ma Collins Obuon kawuok Miguye kata ker mar chokora wuoro gima waneno Bungoma okomora ka jotelo nyalo yanyore mbele jopiny wan kaka chokora watamore yenyo mar ker. Ano Collins Obuon kane dala mar Bungoma neno kendo ntiere machielo ka ndi Gideon Ochuka wuod Kabondo. Wacho Ramogi TV jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Trevor neno news maler kendo wamor kod Ramogi TV ahinya ka wan Homa Bay kaendi kod jakom Ken Dede kachiel kod governor marwa Honorable Gladys Wanga. Watimo mos ne jogo moyudo masira ma jakom Gideon Ochuka wuod Kabondo. Erokamano ahinya uduogo bang' dakika matin kik idhi mabor ahinya. Kick off 2025 in style at Dubai Shopping Festival. Now View Travel. Join our 6-day shopping extravaganza from January 5th to 10th, 2025. Experience a desert safari and marina cruise with dinner, photo stops at Dubai Creek Harbour and Dubai Frame, and shop to your heart's desire. Starting from $1,295 per person sharing, travel visa included. Book now. Limited slots available. Anza mwaka na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Milome, Royal Credit Limited,
magin jogo mangi kanyo maduong' e Direct Line, lero ne jomoko mangi kanyo e Direct Line kod jogo madigomb nyiewo insurance policies mag gechegi ni okumba moramora ma ochiw gi kambi mar Direct Line Assurance ok ti. Ma en kaluwore kod dhi ataro chike moketi mag kambi mar Direct Line mano CR12 ma bende sani koro miyo jogo mangi kanyo kod directors ma ok opuodhi tayo tije e kambino. Royal Credit Limited yango ni ok gibitimo chudo moramora mar claim mochiw kod Direct Line kaka section 23, 71 kod 166 mar Insurance Act tiyo. Kuom mano, Royal Credit Limited golo siem ne ng'ata ng'ata madinyiew insurance policy kowuok kuom Direct Line. Let the day perish wherein I was born. Every story is different. Some stories you find in the headlines, some come from the heart, but every story is worth hearing. Viusasa brings you Murder at Got Alila. We unwrap the mystery behind Robert Ouko's death. In Jane and Solomon, the self-confessed witness gives his account of the story. My husband was not murdered on that sick. And in Njera Nishetu, Jela ni kama kaburi, haichagui mtoto ama mtu mzima. From the truth-seeking investigative stories to the raw human stories that often go unheard, Viusasa is your home for documentaries. John Gilalai bin Bethlehem, Mumama Lerwa Chonwa. Word Maria Yesu Christo, Nonyo Chen Christmas. Mondo mi yud wenda mar Word Mary kaka skiza tune mari idio star 812 star 784 hash. Parie ni Ramogi TV e od jothumbe duto. Odonjino chimak tuke ni manen jatugo mar volleyball mar Malkia Strikers Jane Wanja oiki kawuone kar kaburi Malang'ata e kaunti ma Nairobi kaendi. Iko mare no yuore mana gi ji mogwel kende. Wanja no wito ngimane bang' kedo gi kansa kuom thuolo malach. Wanja en achiel kuom jotugo mosegoyo ne Kenya volleyball kuom higni mathoth. Kaka mana Olympic mokalo ne kweth mar jogo manodhi gi Kenya Paris e piny mar Ufaransa. Lamo ne ringre nyotim nyoro Kasarani. And I want to welcome all of us for the service today. Jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Thank you so much. Okay, thank you, Doc Kago. Thank you so much, Sisters of Wanja. Watimo mos ahinya ne familia. Tim mar Harambee Stars obagora mogik kawuono e yor Gombani Pemba e piny Tanzania motelo ne tugi mokwongo mar laro okombe mar Mapinduzi. Stars kiny nogo tugi mokwongo gi Burkina Faso. Kocha mar team no Francis Kimanzi owacho ni ong'eyo ni Kenya ok osebedo ka timo maber e kindgi gi Burkina Faso, to kata kamano olero ni tugo ma kiny no dhi bedo mopogore. Kimanzi wacho ni tugo no dhi bedo mar konyo Kenya bedo gi ikruok makare ne tugo mag CHAN machakore tarik 1 dwe manyien. Jabak mar Kenya Abud Omar bende wacho ni gigeno kawo okombe.
Nadhani tumejitayarisha vizuri, tumekuwa na siku chache tukiwa Kenya. Tumejitayarisha, tulikuwa kama vile kocha alivyosema, tulikuwa na kikosi kikubwa. Tukajitayarisha, malengo yetu makubwa ni ya hiyo CHAN, na pia hii Mapinduzi Cup ni kwamba pia tutaichukulia very serious because tumekuja kushinda kikombe, hatukuja tu kuparticipate. So tutaichukulia hii tournament serious, na bado pia tuna focus na pia CHAN. Tumefika vizuri, tumefanya zoezi yetu la kwanza jana. We are looking good, also looking sharp. Ndio kuna historia ambayo tuko nayo na Burkina Faso ambayo ni miaka mingi pia. Lakini unajua kama ilitendeka na ipo. Kombe la Mapinduzi ni mwaliko mwingine tofauti, lengo ni tofauti. Vijana ambao tunao pia malengo ambayo tumewekea mbele ni tofauti. Kwa hivyo we are hoping that at least they will give themselves a very good account of themselves, play well. Maro Mutimbe Beach osedonje round mar quarter final mar Ongola Super Cup madhi nyime alap mapala Ndhiwa County ma Homa Bay. Tuke mag round mar timbe 16 otugo kawuono. Timbe ma oyombo kawuono madhi e quarter final gin kaka Talanta FC, Sungura B FC, Sungura A FC, BBC FC, Oduogo FC 1 kod Akala FC. Tuke mag Ongola Super Cup osir kod Victor Ongola ibiro go final mare chieng' Jumapili alap mapala bang' tuke mag quarter final kod nus final ma idhi go odiochieng' makiny. Katikati mwa uwanja anasema tosha, kipindi cha kwanza tosha. Bas mane kama we chenro mar waro imorero kama na nyako mkete ka endine ontiere ka gi Wilson Ochuka jaka buoch kobita kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo Ombija tai anyakwar guok ocha pesa wanere chiemo chielo.